Tenge wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa kama maino mane joluo oketo e rito kido kod timbegi ikoni dhi karumo to chutho e kind jogo modak Kapango. Ma ikoni en achiel kuom gigo mamiyo moko kuom joluo ok nyal kata mana loso gi dholuo e yo makare. To kaka jafwambo marwa Mombasa George Aoko leronwa, en okang' ma koro miyo onagi modak Mombasa ochako chenro mar nyiso Luo kitgi kod timbegi kaka yo achiel mar kelo oganda kanyakla. Ma en dala joluo moger e kar nyisruok ma Mkomani manie od bura ma Nyali, Mombasa. Sigweya, miel kod wer ne ayudo kochach e dalani moger mar nyiso Luo kitgi kod timbegi. Momiyo watimo gini, wanyiso milawa. Chon wa joluo ne inagowa. To chon wan joluo ne mon twe ang'o? Law kaka tweni, abuom. Otwe nungone kata achiel oketo kanyo. Mokwongo to ne chieno. Chieno ni ing'e ni kete ka dier ng'e to sama adhi romo kodi ng'a dichuo to aduoge mbele na. Dani Benta Akelo mong'ere kod nying mar Jalam nyisa ni nago lak ne en achiel kuom chike joluo ma kata kamano wich tinde wil godo sani. Inagi to yawuoyi mapong' magi koro koro keti piny jogo ng'ama obedo tinni gi obedo to ng'ama omako wiyi momako kut omako. Koro kiriyo pala cha lak much tup tap tap auchiel tichung' to kichung' tikelo ni owuoyo Mosechwe maber moket kotonge kama ema koro ing'ule olawo. Magi gik mane omiyo ni inagowa nikech ne en milawa to yudo ni kok onagi to kaka dang' nomiyi yath gi sare ok nojiko sare mar nyakuom nyang' ema imadho go ang'o yath. Kae, jodongo gin bende opimona ni wach joluo iko jowetegi mosenindo kapango ne en kwero e kinde machon. Luo ikre oko ka, to sama oikre oko ka tiende ni nonro mar chien ka nyathi biro dok to yudo ka koro ji kiaye nikech koike kucha to macha chalo rubber stamp manyiso ni mano jadala ka. Nyakware moro ka chieng' moro dok tiwacho ni wuoru noiki ka. Magi gik mwadwa ni wapuonje nyithindo mondo owinji. Kata kigo dala ka to dala maduong' to ni, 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 ni dala. Koro nyithindo ng'eyo kuma ji dhiye. Aneno diere moko ne fujo wuok ne wan okunda fujo wuok mar Kaya Bombo. Ji ne kia kuma dhiye, nosomb ji moko ter Siaya, moko kia oter kure, diere mane bende fujo mar Naivasha. Jomoko ne kia kuma dhiye, kotergi Siaya, otergi Homa Bay, ni an ajaluo, ajaluo ma Siaya. Ka koro PC penj, DC penje, ere location nu? Okia location no, okia sub location. Dalani nitiere od Mikai. Mikai pimona kit chiemb joluo motedo. Mokwongo waruwo nyuka mar kal mar abaga, waketo kando. Nyuka ni inyalo madhe gi rabuon, inyalo madhe gi nyoyo nyoyo monyogo godo, to waketo nyaka e njugu. Mano ema warwako go wendo. Mar ariyo, wendo ni ka koro be oneno ka nyuka ni osaso iye, wan ga poth moolie chak. To wan nyaka ga mumi motuo mwatedo mwaole chak. Obambo ok dong' chien, bende wan go ka. Omena bende wan go ka, ok ne wachielo omena chon, wachwako achwaka omena to waole chak. Njugu be nyo warego ka, waketo ka ma joluo kobiro to biro chamo njugu gi rabuon. Oganda bende wan go ka miluongo ni chon ne nitie kaka joluo luonge, mwabiro chamo gi rabuon. Aliya wan go ka gi mor gi mor nyaluo mwalenyo. Dwa chamore to dwa yieng'ore to kuon mwatedo e odni en kuon bel moriwgo muogo. Kuon ma kituo ng'ato, kuon ma kichamo to kiny kichiew to kane igo puodho nus eka tidog imedo ameda nus eka. Dak kapango asasa kendo kikore gi jodhoudi mamoko gikoni en achiel kuom gigo mamiyo joluo lal. Ma emomiyo koro gijiwo onagi mondo mi ochop kuonde ma kamago mar ng'eyo kitgi kod timbegi. Jaluo ne wacho ni komadho njaga to wiye yawore, pache be yawore. To ne ok mone tich, koro eka nobedo ratego zaidi. Kendo iyudo ka kata ka chiemo miye onyalo chamo maber kabisa. Ne chalo gima kelo negi appetite moro. Koro nyithindwa masani to ok dwa ng'eyo mano. Nikech chon ne wan gi kong'o ma jaber, kong'o mibago, michielo, kendo ichak inyuoye, olokore kong'o mamit ma ka ng'ato omadho, inyalo madhe mang'eny kabisa kapok omeri. To tinde nyithindo manyo madho mana kong'o moro marach mar chang'a, chang'a ma be olos gi gik maricho makelo negi mana tho. Kitwa dok piny nikech nyithindo mwanyuolo wanyuolo e iye ka. Koro ing'e ni weche mag, magwa machon gi ne wa gitimore dala. To koro e boma ka Wan gi culture mopogore opogore minyalo yudo ni nyathi onyuole o en gi culture mar ja Kikuyu, en gi culture mar Mswahili. Koro omiyo ok wanyal kete ma ni jo nyathi jaluo nyalo ng'e dholuo maler kaka onego ong'e kata gi weche dholuo maler. Koro gima watimo sani, wadwa ni wachak bende kama wanyalo puonje nyithindwa dholuo. En chenro ma bende siro lwedo gi moko kuom jotend joluo e kaunti ma Mombasa. Wadwa ni wapuonjre kitwa gi timbewa mondo wapar ni jo kanyanam noa kanye to wadhi kanye. Wan gi nyithindo monyuol Mombasa ka makia kata nagwata chal nade kata nyuka mobagi chal nade. Wadwa ni mondo ji obed piny mondo wago mbaka mondo ji one kaka ne wadak ga chon mondo wanyis oganda moko ni wan joluo wan joma jonyadhi kendo waherore wahero gigewa to gigewago nigi values. Gie sani gidhi nyime kod timo ikruok ne nyasi mar tipo ma gichano bago juma manyien mikoni ibiro yuorie gi jotend joluo e pacho ka mangima. Jaduong' Odungi Randa bo biro to welo modhial mang'eny biro koriwre gi ogai marwa Raila Amolo Odinga. To wago erokamano ne gavana kuom support momiyowa watudre maber warwako onagi te mondo chieng'no gibi gine kitwa gi timbewa gikel nyithindo mondo opuonjre mon mondo obi one kaka itedo tedo machon gi kaka nitime. Madho mana matin mayudo dendago nyaro dongo madho mana matin mayudo dendago. Onagi e kaunti ma Mombasa koni obiro kanyakla mar puonjo kit luo kod timbegi to chutho bang' yangore ni oganda mathoth lal nikech gikia kido ma kamagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.